Dakika en 20 tok sa achiel mar okinyi nyakwar Mugejong machiegni e twak moro mokwongo e chenro mar piny matai podi nyinga Joyce Oduor. Watwak otudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore matimore pacho ka nyato e pau siasa gi sani makoro wanyalo wacho no dong mana thuolo mano mar higa achiel kende to piny Kenya dhi e debe kata jo Kenya bro bedo ka dhi e debe mar yiero jotelo mopogore opogore ma bro bedo ka telo nigi kendo e thuolo mano mar higa achiel mabiro higni abich mabiro. Nyakwar Mugejong okinyi makawuono antiere kod welo mar mondo mi wapor wach kotudore kod weche mopogore opogore matimore pacho kae. Antiere kai kod Oscar Omondi jalony e weche mag siasa kachiel kod Tom Nduku janon siasa ubobedo ka utudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor lony manyasani mar Zoom ka intiere gwengego mag Voi. Wendwa machielo mano Karoli Omondi ma en jaod bura mano ma Suba South okango bed kod nyalo mano mariwore kodwa e twak odiochieng' makawuono. Kata kamano nyaka wadhi mbele kod chenro marwa. Nyakwar Mugejong okinyi makawuono wang'e ni weche mopogore opogore timore ka bende odiochieng' makawuono en odiochieng' mar ariyo makwetha mano mar Kenya Kwanza kachiel kod ODM bro bedo ka dhi mbele kod romo margi mano e magawa moro e boma ma Naivasha e county mano ma Nakuru. Romo makamano okelo kanyakla jotelo mopogore opogore governors joten migepe mago ma siro sirikal mano mar Manywanda e kinde makoro gitemo mar mondo mi gilos odgi motelo ne yiero mano mar higa manyiena. Yiena mar mondo mi arwak welo Mondi kapok wadonjo e twak marwa. Oscar Mondi oyawre ichio nade? Oyawre kabisa Joyce. Achiew maber kendo oganda wa maneno e wang' jowi kuonde moro magintiere amoso gini oyawre. Tageno ni bende ichiew maber. Achiew makare machiegni. Machiegni twak. Tom Nduku, ageno ni chiew maber. Ka intiere gwengo mag Voi okinyi makawuono yawre ichiew nade kendo machiegni twak Nduku. Achiew maber gima chanda en ni ang'o miyo Karoli omer nikech kagin ma serious. This was the big day no one was discussing about the and now that it's not there and maybe got on form, it cannot be left to just run away the way they run. We need also to tell them off. The quality of their not the wishes of their home. And some of them were very close to their home, some of us were very close to their home. There is need for us to clear this matter. And for that reason, if there is need, let him be got on board. Aya. Aparo ni wach mar Karoli Omondi kosechopo e twak chal nyalo bedo ni ochwanyi matin Nduku kata kamano kaluore kod dich moko mane entiere godo wacho ni ok onyal chopo. Abo bedo kwa manye e twak mamoko mar mondo mi obed kod nyalo mar chopo mondo en bende oriwre kodwa e twak. Nyakwar Mugejong arwaki ni machiegni bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan meni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kwacha kutwak marwa yanga odichi makawuono gazeti okinyi makawuono gazeti mano ma The Standard otemo menyo weche ma otudore koda yo mano mochomo yiero mar higa mar 2027 ka bende gikete kanyo ni game of numbers. To ang'eyo ni game of numbers kata tugo makoro itembo tugi maneno ni to en ng'a ma bro bedo ka yudo kwano mbulu mathoth osechak go kendo karata makamano jogo manitiere sirikal kod jogo maketo sirikal tesre osechako goe. To mane momiyo nyaka sani odichieng' manyoro ne waneno ka jogo manitiere sirikal Manywanda kata broad based ne ochokore kata dhi mbele kod romo margi mano mar odiochienge adek mano e magawa moro e boma ma Naivasha e county mano ma Nakuru. Dago mar mondo mi wawinjane kotudore kod kaka jatend piny Kenya William Ruto ka achiel kod Ogai mano mar ODM mano Oburu Oginga no loso odiochieng' manyoro kama riwruok mar Kenya Kwanza kod duond bura mar ODM ne oyiere mano mar chuogo winjruok mar siasa magidhigo e yiero mar higa manyiena. E romo mane gitimo kanyakla mano e boma ma Naivasha jatend piny Kenya William Ruto no olando ni gichope winjruok mano mar loso komiti kama kweth mano mar Kenya Kwanza dhi golo ji 5 to mano mar ODM bende dhi golo ji 5 kama bende gidhi loso kod kod manifesto magibro bedo ka gitiyo godo kaka sirikal Manywanda e yiero mano mar higa mar 2027. Wawinjane Mondi. Party leaders, myself and Dr. Oburu, will each nominate another 5 members from each political party and formation
to a second joint team to prepare the coalition framework agreement, recommend the principles and governance structures that will guide our partnership, and propose the leadership arrangements necessary to take this coalition forward. President Ruto has also welcomed ODM with two hands because he knows that ODM not only brings numbers, but it brings quality. As we move on forward, those who thought that ODM was going to be swallowed, I tell them, oh. ODM does not bring only numbers, but it brings quality. Penjo enite yiero mano mar higa mar 2027 ODM bro bedo ka kelo kwan ombulu machalo nade kinde makoro gidwa donje mesa mano mar poro wach koda sirikal mano mar Kenya Kwanza mondo gine kaka ginyalo chiedho kumora chiela mano e yiero mar higa mar 2027. Oscar kadwa kietwak iwinjo kanyo kaka jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod ogai mar ODM Oburu Oginga Oloso kendo nyaka sani poro wach maneno kaka ginyalo wuotho kumora chiel kaka joka ngato romo makama bende ODM podi biro bedo gi nyalo mano mar kelo numbers maket kod mago mane gintiere godo e higa mar 2022 kapok aduoko piny miduoko miwacho no abenda nyalo mede gimore wach matombi kuwacho ewi Karoli Omondi missing this show and Karoli was involved one kaka joluo wasebedo kawa negotiate power makonyo jothurwa for a long time. And for example, in 2007 Raila Odinga no win elections makae gima notimore 2007 ne kamiluongo ni Serena joluo ariyo kende ema wa involved. Serena, some of us one streets kawatemo mondo we make sure Jacob Raila Odinga becomes president in this country because they won election. But joluo ariyo manentiere Serena manentiere among the four ka manentiere Serena mane side marwa ne ng'ama iluongo ni James Agrioreng. Secretary mar that committee, the legal person mar committee no iluongo ni Karoli Omondi. When they went to negotiate on our behalf nene gibedo compromised banegi work giluongo ni state departments instead of negotiating power mondo wakao serikal bagi keto Jakom Raila Odinga buwuok gi only state departments. Anyang' Nyong'o for example no bedo ng'amiluongo ni minister mar public health mano was a state department no ken ministry. Utino Kajwang no wuok gi no ministry mar ng'oni migration a department of government. So Karoli Omondi and James Agrioreng negotiated us out of power mane wasemako emago mboni mondo kawuono ubedi Karoli to kendo kuma ne utimocha kendo udok time because the two of you Karoli Omondi and James Agrioreng gine mane negotiate on behalf of the community and we ended up without a government. Kolo Raila wuok to wacho nusu nkeka and what have you. Number 3, the other person maneno meso upsetika. We could have gotten absolute win in 2007, except Kalonzo Musyoka no donje gimlungu ni pre-election agreement gimwaike back bubedo deputy president, the vice president by that time. So our negotiation was becoming so little. Gimatim Brenda version to bring you to park gimatim version, and we already as ODM and as a community was say agree no debate a broad-based government. Makoro manyo team reni any manifesto get a moloso manifesto chair. Angisini if I'm included in that team out of the 5 and kumanya lowacho even the deputy president can in hopeful need the bed included. Enya lo going to simply be included. Imija and kumanya lowacho njuturua for our benefits. Gima discover nikara gimiluongo ni chairman, the chair mar budget committee is more important than even the deputy president. Nikechango. Because gumatimren jo kane kaoga serikal most of the time.
gikawo serikal mondo gilos budget makonyo thurgi. To budget ok kony thurwa. Adbed ni karuno ni kaida pengen certificates mag contractors mano wuok e regime mar Mwai Kibaki manegero barabara. Were they paid? No one called pending roads, pending contracts from regime mar Mwai Kibaki, regime mar Uhuru Kenyatta, nyaka sani. Some of these roads for 20 years moko temre. Gibedo ya market budget, but okchiu pesa gigo koro gok ger. Barabara mimoto kama muro nini. Oken ga barabara marka to muro Uhuru Kenyatta regime. It is a budget monobedo budgeted a Kibaki regime. It's not the contractor hire gear and the rest Matthew Kanye. We're not given that money to do that one. So our negotiation as ODM, and number one, chair of the budget committee, and give a Okwanya Weyo man in the negotiation. Man and give a Waduaroni Mondo, chairman of the budget committee. Momio, Sani Barabara Mawuki, Kakado, Sula, Kakado, Mulakadi Kamilungo, Nekobare, Turua. It is almost halfway done. Because of the chair of the budget committee. People makause recall, but when they do budgeting, but they assist only one area and one region of the republic. So Gumatimre Naivasha, we are really looking for it. We are in broad-based to stay, we are in government to stay. It is important to stay in government. Number two, ngabe poda penjo usifu na milufu ni Karoli Mondi. En gimarach ni onge. Okay, I'm sorry. Onge right of reply. Onge right of reply. Okay. But gimati more en ODM. Jalo moko ng'at moro miluongo ni Okach Bigi no wero. Ni ng'eni duoge liel en mila. Yes, going back to the funeral. En ni waparo monosemindo. Even before Raila Odinga 1 year anniversary of Tim Mondo Wadogeliel, people are out there Mondo Yike Chama Mar Raila Molo Odinga. Di mana no ka jomoko mane wacho ni jogi dwa uso chama muburu wacho ni ngo. Jok mane uso chama gin jok mane no kokande. So chama is strong, and the only thing that we can do now okwanyala badon issue mar ODM. Number two, even Juthurwa Bende. For instance, nyan ka wono go beniti mo yero ka wono mar Kenya 11th of Guinea en ni ka wono go beniti election sani ka pon wa the election not been a dear kuro wa the election no ka wono, for example angoma jo thurwa an go, we don't have many choices. Waonge gi many choices mawanyalo digo in the negotiation table. Gima wan go as we speak now in ODM. That is what we have in hand. The only thing when you're timo any ODM ni weaknesses mage, the challenges mage. ODM yalo bet ni tu tokotho. Inyalo thieve tuo mane makoro tuo e gisadi weaknesses mage mastemo kentiere godo sani miwacho ni inyalo thiedhe mano motelo ne wuoth makoro gidwa chako gi UDA mano mar ngwech mar laro Compton piny e yiero mar higa mar 2027. Gima timo ODM en ni ODM nenen gomo bedo grounded in a very solid ground. Number two, ODM okena small institution. Kiwacho ni ne obedo grounded a solid ground. Matendo ni sani okobedo grounded a solid ground. The death of the party leader mar ODM emanokelo tuo mare no hinye matin. And again, seche ma Secretary General Sifuna Giri and Orengo Giri okelo that disruption after the death of the party leader. Korono hinyo party and party tuo nikech gino ka kore chako ngeka ko bedo. Number two, ODM was not built in a day. Koro problem man ODM cannot be solved out overnight. ODM en gima duong' ok en gima tin. En gima ntiere coast, en gima nigi structures, en gima nigi branches, en gima nigi everything, en gima nigi Turkana. Among jok manyoro out of 47 governors, I think in governors manyoro almost 40. Out of 65 senators Manyoro attend the meeting were around 45. So government was there. Elected leaders were there. Around MPs Manyoro attend that meeting. Around 250 MPs Manyoro attend that meeting. That means ni mano es rikal. Number two,
kata en ka penji sana kapok idhi namba 2 kanyo dago mar mondo mi mak na paro gi kanyo kik wawe tom duku oko ahinya to bende kwa duogi wacho ni in bende di gombo mar mondo mi kogweli bende e kind ji abich madhi poro wach ka penjo machielo manyalo inyalo bed ni penjore ni ji abich gibo bed kiyiero gi yo machalo nade mar mondo mi gibed jogo manyalo bedo piny kendo nyalo draft manifesto e yo makare manyalo miyo Kenya Kwanza kaachiel kod ODM ka ringo to ringo kanyakla e yo makare kendo seche moko nyalo miyo gidonjo e telo kendo kata Ruto donjo e telo kendo bang' yiero mar higa mar 2027 to Mduku yie mar mondo mi benda rwaki twak ka intiere gwengo mag Voi okinyi makawuono in korka kori kotudore kod romo makoro sani odiochieng' makawuono bo bedo odiochieng' mar 2 kadhi mbele mano e boma mano mana Ivasha e kaunti ma Nakuru. Nduku romo no en no bude ngi maber makwana ni gimenya ko winjire ni wajumbe mawa bebe nyaka bed joma ng'eyo gimomiyo gibiro mono nogino duond jopiny mane mai party mar ODM to gigi di mang'eny kapok wamako jopiny malong'o kaka jo ODM anwang'o ka siasa ma jochirodech go ODM en wach mar Gachagua sijui ni jomoko ringo Gachagua ang'o miyo wamiyo Gachagua duong' sama kowinjore one politics oingo go ma Gachagua and MPs here also do not know how to approach political platform. They should go back to the Jubili party organ when we puonjre gima wadwaro miyo party wakaka ODM in 2027. Nikech mae en problem ma gibe gikelo kuomgi. Nikech inwang' ka ng'ato ni speaker kamoro to ng'ama dach gima bech go en Gachagua. Gachagua is no issue to us. Gachagua no problem mage. UDA marawaye. That is not our problem. But the word work as if that is our problem. Ma anybody ma bene nigi a running opinion which is contrary to us would want to be associated with Gachagua. That is not there. The only thing which is clear, that is why I wanted you guys to open up this forum. Mundu ukeli opponents. Ije jomoko kuomu jogi kia jogi wanwangi giwi wa them. Moko bene tiemo yoda waka. They don't know anything. They have not used for this struggle. What do I come with this? This is not why they struggle. This is not why Jaramogi brought other people. You get one formula. Mane wachako go multi-party listed. Katakani intie time manini koro multi-party biro. Young people kakai manyara gini orengo gi. They came back and on it. But Jaramogi no so dinu kuchomo. Moi Ibrahim. Wane makoro wasuti. Wanya lucho moi makakwa peto daluru. You will still carry the mantle and move on. Mane momiyo Jaramogi nowacho nigi no dwar ng'ama iluongo no Muliro, udwar Sikuku, udwar Mbenge, kuso dwar jogi, uyudogi. To wabiro bet piny. Kae makoro joma riek nodhi bo bet piny kama iluongo ni the late Samana advocate. Odhi obedo piny. Orengo. Gibson Kamau Kuria. Nitie ng'ama iluongo no Kaminwa. Nitie ng'ama iluongo ni Pius Nyamora Manendiko Society. So we came up and combined forces. Emakane ni Jiobeto korojo wa matindo ginovi obedo formed as a steering committee to build a concept manenya locally change in Kenya. Magimano ketonwa ruling this country today, I can tell you this. And then any woman special guy. Emano infiltrate wa through ngamido ngone nyanja. Munyanja omi karanyanja ni ngupe mano wando serikali in Mombasa. Munyanja ni omi time bo chule gope ni bo woko diko neno Matiba koso diko neno Matiba bo chwako i Matiba bo Matiba ko biro bo neno ka po kolore airport to gari number 1 to minjo bo no wanka Mombasa ro ni gari number 1 minjo bo no bamba to wacho wana let the people decide. That is how we missed the point. For many moments, I don't know what we should move with comparison. Gima ODM na kotima, we were in a hurry. Any ODM na kumi ugore koka, boku nguyo. But what you know now that the duomo gay. Your man in close to get the woman. What was in the heart of the corporation married the president Ruto? Circumstances located, that is number 1, because the country needed. 2,
Kagi chako wuoth. Jaduong' ne giwacho kode ang'o. Tama ne giweyo ma onego koro wa fulfill as a party. Kapok wadhi dwaro 1, 2, 3 as negotiation. So your manufacturer did not go back to the party. Mae kama Tanzania loyo wagojo is. Tanzania CCM and a party manodo were adopted by the party very late. So organizationally they became very smart. Again, even a presidential candidate comes from the ruling class, but through mechanism of the party. One way mechanism of the party, where politicians mumbulo kielo, masete moko kaka your pain ecology, koro wadu wanke kibini decision makers. That is where we are going wrong as ODM. Koro jimanya kwa laws, nikijini to soringo moka. We need now to first of all do the listening. Your okume winjo why? Your awe any automatic fellowship. This is wrong. And when we narrow this party, kita winjo ka wadwa keto gini kaka gini duo. Bwana wanu waonge gini kaka gini duo. Wanu wani gini aspiration manu wachako jera mobi. Manu wachako ju Mane dwaro ni Kenya nyaka breed equality. Mane principle one. Whether the Luo tell it through that process, that is secondary to me. What we wanted as a country, any yapima jadi they can access. Some are free. Yapima jadi they can access or some time free. And what became of changes? Mama Dari maybe okunyalokos. Sanima Dari kinyalokos. Serikali nera ando manengu life to build media future. No any can you bro somo you be bro better tomorrow. They will also access to stay in Burundi. This is the ideology not big money. And that's why I'm saying Joyce by all standards. Could one call ODM? It is an imitated ODM, my ODM. I used to do ODM, I came in the ground, I came here, my own. Nitie ODM, my ODM. Bring us these people. Yeah, Joyce ODM, Motegi. Podi, Nitiema ODM, no dwaran, everybody will be brought on board. Mondo wange ni gimu wacho gani, ini uwega yetuwa, kusi uwega ya mo. Nikeche, ideally, even though Joyce, to be truthful to you with my history, ideally, can they be disciplined? He was the man of the hour. But where was he? Where was he? I won audio don't give more they tested to Konge. Audio better govern. Kamakuri were nobody leadership, my brother. What is the result? Is that is that platform can bring him back to national politics? Kokerena sacrifice. You could reason now, okay, you better governor, this is what you delivered 1, 2, 3, 4. Then you are up to be president. Is that can it be equal to that tax? You know, these things must be one word we don't care. We don't care about individuals. We are about the boy, we don't care about personalities anymore. We want a country that has a future for this country. Whether we are going to be alive or be dead. Kabi wachmare gimatimre Naivasha. It is best for this country. What we do we resonate with what the country needs. That is the challenge. Adwa ni make kanyi iwacho ni gima timore Naivasha en gino matimore yo makare ahinya to menyo machielo mabende abubedo ka penji gino magazet nondiko kawuono ni sani koro riwruoge mag siasa mopogore osechako kwana mano mar numbers ka koro buru bende wacho ni ODM ok kel mana numbers kende gikelo nyaka quality ODM nyaka gi sani kwaneno kaka entiere bende entiere kod numbers market kod mago mane gintiere godo e higa mar 2022 kata kamano nduku mak na paro no gi kanyo aduoko Oscar etwak Oscar in kor ka penjo mangisi ni mak kacha kotdore kod ji abich mi winjo be ni yiero kweth mar Kenya Kwanza bro bedo ka kelo ji abich kweth mar ODM bende bro bedo ka kelo ji abich maloso manifesto margi ji abich gi wacho ni in bende kogoni simu kogweli you can be very happy to join. Yes, and winjo be ni yiero gi nango card bid nentire application I could have put on my application
Mundabed among the five Madi negotiate that manifesto. Because Gmati Moren Yabichi should look into Angomwado Rosan, Managa manifesto work. Manifesto Mar Party and problem of the people put in by experts Martin. To we get a problem Magdo Turua. Problem Masa Newango mainly and we want money, more money in devolution. Maya Gimarala not talk, Kawacho ni 15% certain. So negotiate necessary to negotiate to one negotiate to make sure ne kata kaunya locho pukana na 30% devolution no devolve you so your pesa. Number 2 onegobedo ni a manifesto chande one kata gumulongo ni zero rate corruption because corruption jamu pesa mangany kabisa in this country. Number 3 watch mar youth unemployment, watch mar koso teach magjo matindo. And Masaga Bedoka wacho pile kai. This should be declared a national disaster. Korone go bed no bete manifesto chande. So number 4, most important, mawagni yo kabesa. Ni watch maru mumi wa support ga William Ruto. And gimilongo ni equal distribution of resources. To kataka poni wacho magashago wacho mag shares. Daktari Oburu has always said, no kwadwar magjo moko, wadwaro our equal share. Matenga machelo bende beda gi mare to marwani bende equal share, but things amido timo equal share. Nyakingi bende wanne wakelo group bilongo equalization fund e katiba ni. En ni kuonde mapok no yudo kuom ndalo mang'eny. Emomiyo wadoke kamangi sini when we take government, be it broad-based or any other which way, gumok wanyal negotiate go mawaido ka kendo en very important kama samatandi nitiere chande the budget committee because kanyem waido no karakacha emipogo go mwandu mag piny. The budget committee is more important to us than any other position. Whatever they negotiated a grand coalition chand, never waido departments, no waido chung serikal. But no kwangeyo ni kara budget committee ni any committee very important in resource distribution. Kena produki ni what is politics? I just define nigago pile. Politics and maikoto kisungu who gets what, when and how. Ngano mayodango sadi nade. Obro pogo ni serikal ka serikal njopogo. Toku jenzi. Serikal no pogo karibu jangwen. Raila Odinga, Gachagua, Uhuru Kenyatta, William Ruto. Manager kumalo pogo serikal. Toku jenzi chande. Ne wan kodo gumicho serikal there was a transition. Bakero jiro dugo pogo serikal. Raila Odinga, Gachagua, William Ruto, kodo Uhuru Kenyatta. That is how jokumanega Gachagua ne ondiko serikal manokelo nyinge maniketo CSS. Jiangwen. They are still there. What did you plus 15 parastatals. They are still working. Uhuru Kenyatta bende kaneno giwuoyo Ichaweri is the president. Bagi wijeno kelo jadek. Amilungo ni Kinyanjui, Mutai Kagwe, kod ngamilungo ni Kabogo, former governor Makiambu. So he got 3. Raila Molo Odinga been no the 5. Wandai, Mbadi, Oparanya, ngamilungo ni a school matrukana chande kod Hassan Joho. Raila Odinga korone ni kodu jimang'eny. So eninya kupok Kenya mzima. And that is why people do an ODM called numbers. ODM pod negi numbers. Because any alternative will replace ODM. For example, kata Turua antire party mabende kurucha kubiro milungo ni MDG. But it has numbers in Busia and the borders Magugenya. But within Sia County, the most popular party, mamagigin scientific research, it remains the ODM. ODM bende Juthuru ongeyo, kundi Juthuru akia. Juthuru ongeyo ni Maya Liberation Movement, manokelo katiba mpya, osetemologik mang'eny, kata bedo nisa nikoro enige problems modi undergo. To be problems gi, why you do kanye? Why you do because newalalo, our party leader, who was a very powerful party leader. Koro eni imake makato samogwe kodini. ODM still remain the pillar mar serikal. Nika uono ka ODM amwano wok serikal. Log serikal gore piny. Koro enemo hold serikal in place. Enemo hold the balance. Gimaiduongo ni broad-based ni no kele ok ni kata ni mondo kel lokruok maduong' ahinya. No kele mondo hold the balance.
ni gini ne dhi gore piny. To kane wagore piny to ne wadhi chopo kure gi sirikal mogore piny. Mane Raila nopenjo ni afadhali wabed gi sirikal marach moloyo ni waonge sirikal. That's what Raila said. To nego bed gik wang'iyo what was Raila standing for. The moment I discover ni ngenji mane ne our part of this didn't even know our struggles. And kama wuok here, for example, na wuok Siaya. Siaya statistics wacho ni out of 1,000 births in a year, mine 1,000 manual kila mwaka, nyithindo 300 tho kapok ochopo higni 5 because onge miluongo ni health. Kiwuok, for example, ni dhi hospital gotieno, kiwuok miluongo ni Okwala to Siaya town kama nitie the referral hospital, and almost less than 100 kilometers. Gotieno mondo chop Siaya hospital kin gi mama madwa konyre kawi siling 1,000, a distance mar almost 50 kilometers. Koro wan jok ma wacho ni kara jok moncho wadilgo gi okong'eyo our real problems. To our real problems can only be sorted out because one depend on public health, one depend on public schools. And that is why we are sitting to government. Ngata mapingo dongruok mabiro thurua. Iki kato kele mna gashagwa dongruok, kata kele mna kodruto, kata kele mna ngata. Atokakoro, for example, the former president, the late, peace be upon him, Mwai Kibaki. Mwai Kibaki no now you dogatelo. One never vote for Mwai Kibaki to the last man. But he never came to campaign in Nyanza. No kobiro bo campaign bo ngiso wa Raila no biro bo campaign ne kutuo and no kuchupo. What did he do ko kaotelo? The first thing motimo o trash the MOU. Mene wa agree ko kode. To no kobiro bo campaign thurua. Uhuru Kenyatta boyo do tell. He didn't come to campaign in Nyanza. Bo wadhi kode gimilongo ni handshake. To handshake kakoro wadhi kodure handshake kawasa konyo serikal ki gore piny. To Uhuru wacho ni ber Raila. Ne no ngego mokwayo. Mano kende berne no ngego mokwayo. Tadiro Uhuru bene kane Raila no wacho no ngego ma Raila no kwayo. Uhuru be ngego mano miye. Nikech bene ngego mano timango no kwayo. So the thing is ni onego wabed pragmatic and very practical. Emombe anyisi ni thuru wasani all schools mulaha kure 50 million 48 million stima bende we want to make sure ni kata mana gik mancha wadonja gi benefits mancha wachako mama ida ne wacho ni ne kithure koth manyidho ni iwinja if we negotiate Ministry of Energy be duga Ministry of Finance in that negotiation mano be wa maintainer Budget committee machabe wa maintainer so that the projects mobedo started to give the broad-based government can continue even after. Gimangeyo ni problem manyalo chandowa and ni I'm sorry ni I mentioned kendo usiepa monego ben bire ginene. They might force us no mondo wadhi miluongo ni arira. Nikech kagi biro gi third force gi chande angeyo ni keche gumangeyo ni utafiti wacho ni the broad-based government will win the election if elections are held today. Ngen kaka opinion wacho ka wuono makiny to wakia ginyalo broad-based they win but the very slight margin. Koro ngat mabiro miluongo ni third force machal mar orangu sifuna Greek lo chande can force miluongo na riran. Nyono nantiere kod janon siasa moro to wacho ni gimatimore ni bende nyalo bedo ni en gimatimore makare nikech sani wang'eyo ni nitiere akena wach ni gin joluo nikech sani kineno kweth mano malinda wananchi nitiere joluo moko manitiere kuro to nitiere mago ma jo broad based bende matine ni wan kaka joluo bende sa usechopo mar mondo mi waket double bet mar mondo mi ka jolinda wananchi gi odoyo to wan joluo pod wantiere kuro wan ka sirikal ka bende podi ka wantiere kuro to podi wanyalo mana donjo double bet ber problem man double bet yuto bedo ga matin kwa hiyo the negotiation okene ka wacho no buru giri odhi negotiate wacho no negotiate for 50% to waketo double bet to joka bende o force bakoro ruto koyudo absolute win a first round that means the koro cover the second round to gibiro negotiate no mondo wa support nyaka wa negotiate for another percentage jolinda mwananchi kande but ngene jolinda mwananchi about leaders to get thin nikech en buru ke me side maro DM ni
the real ODM, imiye 50% or whatever mimiye, to do pogo nyaka Mombasa, mar Johoja dwa bedo maintained, mar Oparanya dwa bedo maintained, mar ngano bedo maintained. But kapo ni mwananchi bo negotiate gi begi do 7 cabinet secretary. No gita gino secretary. Babu, Sifuna, Orengo, Karoli, and a few others. Gita nyanya donjo. So it's being selfish. You can negotiate. Yes, they are doing a very good negotiation. But you can negotiate. Problem. Come here, Martin Serikal. I don't know Pogo Nijo Mangay, and then Gijo Mangay. Nakopog Mombasa, Nakopog Tukana, Nakopog Kuri. To Lakino Uru Kenyatta, the Kemeo, to and then got the job Usip in Mokumagi Betgaria Day, Magi Betugonanga, Matanga, Neka. It is very easy for him. Same to Gajagua, and they can't meo to Pogon Keche and Kodusip in Mokana. Lakini Kimera ila Martin. To do pogo everybody ke chon gijo mang'eny mane ma dhi affect kendo ODM ni kapo ni bro mi gi Martin to jo mang'eny dwaro lakini la mwananchi kapo ni gi force areran to komigi to gin gi thin the young people around them are many. Yes, I don't agree, I don't refuse, but in terms of leadership to gin gi senator Chal Sintario and what have you. Kapo kwa di yueyo moro madundo mano yueyo mar sareo ye mar mondo mi wadhira Tom Nduku ka entiere gwengo mago mag Voi. Nduku agono ni bende iluo twak to mana penjo ma bende apenji kacha ni to bende nyaka sani ODM kopogore kod numbers mag intiere godo en quality mane ma bende duon bura mano mar ODM nitiere godo mo bedo kokelo e kinde makoro gidwa donjo kata gisichako wuoth mar donjo e riwruok makare kod sirikal matiyo sani mano mar Kenya Kwanza kwana mbita bende pod entiere godo. Nduku ODM odikare ma gimokoro ne ODM tuti in committee ma deal with unresponsive utterances ma onge tiendgi ka jonwango chance lien jonwango chance nada pora mondo wakwongo nyis ji ni gimomiyo wadonjo sirikal kata momiyo wabedo convinced ni wariwre gi jogi sirikal en achiel ni ODM en party manene dwa fomo sirikal mondo fulfill welfare mar jopiny. Nikech political leadership kata leader emaji koneno problem ma jopiny adago gik ma jomoko onego bed ni timo to ok timo. Mane manene position ma ODM. Adwa ni mondo apogora gi Oscar paro mare ni nitie kombe nyaka wadongo. The truth of the matter is, no one wadwa loso piny ni for the future. Future en ni mani gima ne jakom dwaro, mani gima ne Jaramogi dwaro, mani gima ne Mboya dwaro. Oganda maluo ok nobedo joma think on their own. Oganda no think that mondo Kenya be one. Kit wang'eyo ni jo Kenya it was already distributed almost everywhere in this country. Omiyo wan gima wadwaro kaka ODM kata gima riwruok nyalo konyogo en ni sani politics biro change place. Nikech nyocha wan joma ogure mawuoyo gi President Ruto nyichi goyo functions mang'eny ni wan ka. Sani koro wadhi reframe the broad based mondo wanwang' resources and also join the nationalism. Ngeche ni jomoket kacha must now change the political tone. Manyiso ni Kenya is geared for a future. Tinyeni joins, gimomiyo we would be better. Any one joke man will go for politically. Kaka jo manene struggle. Oganda moko gini will go for. Mone ubeni gichulo mapogi chula ni. Ruto ni onyowa ni gugupi. Ma in whatever way makoro wabe imaduong mobedo bedgo and sincerity. He is not going to take advantage of one in the end game. Mondo wabende watima. The joys of what we think with your psychopaths. Mako wachi ne jam to go on how high. No. Mano be okodi tere ipini moka. The psychopaths mako go ne jam to go on how high. Mano to unge. Party ni nyaka do back. Muji ngire. Ike joys awuoyo ni nke some of us ne
the former Prime Minister, Yalo Muia. Also, the former Prime Minister, one year said that coming aibo. Problem, the moment you see the Moko to get a president, any drug listen to certain things we could not listen. Ini dua kan ko de moko idwar wakar wakaji mar the end of the day to give the magina look on the table. They are not feared or given respected. They are just there. Gini wangne long as a presidential candidate. Some of us are elected but some of us are the first for elected in the ballot. 2027 would be more ideal for you than even opportunities more concerned. And we have articulated Israel and one what do make sure the year to be on the ground earlier. To watch on cut, add one more young. Can you bring a rebel? So you give them time. If you will accordingly, or they make time to choose. Money plan, money one way. It may not happen this time. So many differences. And that's why what do I? Sani, moving forward, ODM very strong on the ground. Mak mananuko ponu away Egypt moving the politics. Tobro Jao. Nikiti leaders to be. Even on one listen, Mokujo Kubo no Kudua presidency. And that's where now the intelligence needs to be very strong. Such a more could you tell the motive of human being more people. A moment you can already be in the money. Into kind of Moko, no animal to get to your oh, you my party in a catene. Party in a cow or yogi ground. But they will listen. Nanimani will be opportunity to tell you. What is he bringing? When they could respect it, so could worry. You do a current party leadership. It won't go out if you come more pogore. Things in the ground, what we do in your video. If they do in Kodwa, what we do? Mokukum Georgia society even more than 2 times. They cannot even rise to the government. They cannot rise even to the cabinet. Why you should we still entertain them? If the ground does not meet them, then leave them leave the state. Manekaka politics, yeah, regular. Look at parties like South Africa. If you look at South African party mechanism, never go like a president. But you get my ODM on the government law, so where we are very strong. But one careless. You get one way vulgar politics where are the members of parliament. No. Members of parliament, some of them come and take advantage. But also don't do it, but you also we remain at the net itself. So the only thing my ODM party need a strong unit. And Manamomio, what they mean here, the concanet. Yes, the comma in the preceding days when the company called wherever. The common form group man and coordinating better. What people what is on Mabera and Yanka to come up with a proper agenda, even though the common one got also take what don't make mechanism matter. But what better pain, what better brother than ourselves. One idea and one word to the party. I had one Mark Parono Gikanyo Matinduko. Mark Parono Gikanyo Matinduku Mosainya Kumngadi, I don't ni Mark Parono Gikanyo Matina, in what you need, when you beni, Odiem Benebedogi strong agenda, when you beno bede, you match Alading Sani, Waka, you Marindo Gisani, Kawadu go to Bobedo Kawa Dimbeleko to a Kiki the Mabor. Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night with dinner and skyline views all around you. Then suddenly you are in the desert, watching the sunset and enjoying a barbecue dinner under the stars. It's adventure, excitement, and unforgettable moments all in one trip. Experience 4 nights in Dubai
Dubai with View Travel, starting from $1,180 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi, wabiro iri mondo itang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama, mang' moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori, wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rachengi nutrients mangen, but keto deep fried nutrients go be. Kichwa ke mangen nutrients dey. So that's why what you kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jai Lieta juma ka juma, mano kanyero tich adek, ka bende chendo ni inwoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. To in winja ne pari, an gi sani an poda paro ni ber ka in bende kae imiyo ranyisi. Adwa ni miya ranyisi ni nyathini en mara gi Sanju, to kendo ken mar Rakesh. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo ero kamana inya kuom medo kete Ramogi TV twak maro mokwongo e chenro mar Rupiny kaponi kitudri koda gi sani antiere kod welo ariyo Oscar Omondi jalonyo weche siasa kaachiel kod Tom Nduku janon weche mag siasa. Tom Nduku tudore kodwa achiel kachiel kokalo yor lony manyasani mar Zoom ka intiere gwengego mag Voi. Nduku kapok ne wadhi e yuyo moro madundo nitiere paro mang'isi ni mag kanyo itemo lieko kotudore kod strong unity ma ODM sani winjo bed ni bedo go no ka itemo lieko jakom mar ODM gi sani gino winjo bed notimo Nduku. Ema atemo wacho ni gimone go tim en jakom mar ODM masani neno sokawa kaka veteran bugi wadonji party structure en wana veterans wani be pokwa structure ye maber do be people different nikech wane mwani ruhusa mwanya lugo korengo wapenye to what is the problem amachani to bende ngama party ni podo buru ni wanga need to sit down mondo giwuo nitie jomorengo rubutu. I'm very sure norengo kanyango bedo go piny. You will listen. Ikanyang ne senior high school, Alliance Boys, Anyang, Udogo bedo kode the political circle, one of the mama Hida, must be very close. Ikijimangenyo kome andorengo no bedo cabinets man. I'm very sure no mama Hida kuli ngorengo sani do kisenorengo. Ingene 207 nene ingeo kaka ni teach te mondo ne yer jakom kata mondo ne yiri uge. It is out of efforts man negotiation emano mi bedo nyaka minister mago gik mago ni sorento okinyal kedo party marai as a person or you will come down. We'll be able to manage the process. Karoli ni can be talked to kumisi ibedo nyaka ed marai ma public ipange kata wani jakom but karoli to public bokedo nyaka structure ko beri ko de pingo ngisi is this what you want to do to your former boss political party. They will calm down. Kuna netie mechanism moko ma ODM pokukete structure. Instead give it to people who orengo sijua no igmar not there. And ODM ni benye kapogi nitie jok ma are there out of opportunity. Nitie jok ma are there in the process of struggle. Your reason is your problem. That's why you would find a young always quiet. That's why you would find a mama commenting in very different occasions. But the man you be through a process no command are very vocal in that. And this one must stop. This must stop totally.
Party ni na kwado uchie wa lose. Warango ino opportunity na nyoni. Itimo gano. Kay ni MP no UCDA ingango. Itime ango mikele with all this management in parliament. What did you contribute? One, to the welfare of Mother Piny. Two, to the welfare of this political party. What did you do? At any point, can a party in that end in the house? How did you vote? We get Joyce, and that's why Matokowa, because it happened in the family. It would be too wrong. Ne jogo maneno kongore ndo coordinate with President Ruto. Couple one ODM political partner. Mapoko opportunity okitowai problem makoro in negotiation makoro on broad based. Karoli ni Ruto. Mimi ndio Chanda na Obi Ruto. MP Magen na Obi Ruto. So out of this, why is it that Kakoro ODM or the doing the money Karoli? We jumps out. Karoli ni kaja komi to government was there. Kuru ni watu waro as ODM. Nduku Karoli ongeka. Koro kikiluonge matota ahinya. Karoli ongeka okonyal mi right of reply. Koro kikiluonge mangenya ahinya. I'm giving a structure. Mpati ni umegokawa. Ukabi beti komunari wano duwa kia. I'm just giving a structure. Mwenye pati ni umegokawa. You can give us informed supporters. Give money for them. There is any your money leadership, not the political party. One way I knew a broad based couple kwa loss of display in this country. Nyaka jingenu wana support the Piny Masai. Nyaka jingenu wana support the Mombasa. Nyaka jingenu wana support the Kana. Wana support broadly. Ereka kwa encompass broad. Mwaru wati give broad based. There is need for us to go the way. We're prepared to lead again in 2027, in 2032. And the couple look, presidential candidate. There is need for ODM to go back and discuss. We may not be able to marshal support manager Kombo, manager Komyano win to Jacomi Okakedi. Probably one as a party for now, for Kwanyal manage that person. The opportunity in the car. How do we move? Omni of the Maduum, your Madua Bedomarichi. That is the truth, there is Okaru. MPs Maduo, Mabedomarachi, what my broadest. Aya, makegi kanyo mar mondo mi waduoka ne Oscar bende twak to kapok waduoko Oscar e twak odiochieng' manyoro bende kinde mane jatend piny Kenya William Ruto ne loso kane gintiere e romo margi mano ma Naivasha ma odiochieng' ma kawuono bro bede romo odiochieng' mar ariyo bende ne giwacho ni nyaka giyombi mano e yiero mano mar higa mar 2027 ka bende no wacho ni moko kuom dongruoge ma osechwale kor gwenge mopogore opogore pacho ka ema koro bro bedo moko kuom mise motegno ma koro gibro bedo ka ginyiso godo jo Kenya e kinde ma gibro bedo ka gitimo kisera mar ombulu mano e yiero mar higa mar 2027. Winjane report no mano losnwa kod Chris Owino eka wadhi mbele kod twak. Higa achiel e wang'e to oganda jo Kenya dhi e yiero maduong' duond bura mar ODM kod UDA ochako safar mar keto odgi e lai. E romo mar josiasa kod jotelo mag duond buche ariyogo e gwenge mag Naivasha County ma Nakuru, jatend piny William Ruto ong'ado bura ni gini gisekao nikech gionge piem moro amora. We must win. By God's grace, we must win the next election. Inshallah, we must win the next election. Not for your sake, for the sake of Kenya. Because the alternative is difficult to fathom. Gichia mar ogae, Ruto onyiso kweth mobalo kod sirikal mare ni funde mag siasa yudore e duond bura mar ODM kod UDA kendo gibiro gi mahino. Ogae mar ODM Laktar Oburu Oginga opako jatend piny William Ruto kuom nyiso ODM osiep mar adiera kipimo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta kendo kwayo johera mag ODM ni gir William Ruto ni ber kendo gidonje. Don't sit in the fence.
You must decide where you are. Because we want to know who is with us and who is not with us. President Uhuru Kenyatta did not give ODM even a single minister, even a single permanent secretary. There was the only thing which President Uhuru Kenyatta gave us was a promise to give us the presidency. Achiel kuom weche mane omi pek en timo ikruok ne yiero maduong' mabiro kokalo kuom loso aput moyiedhi madhi tayo twak mar loso riwruok mar siasa e kind ODM kod UDA. E twak makamano, jakom ODM Gladys Wanga oketo e lela ni ODM nyaka yud kom ma jalup jatend piny kaachiel gi nus mar sirikal poni giloso piny owacho tok yiero maduong' mabiro. Achako negotiations to wawacho maler ni kaka UDA okawo kom mamalo maluwe nyaka bed ODM. Mane kwa wanyalo ikore motegno mondo mi wadhi e yiero. Mane ka wanyalo kelo gimoro be dala. Wabro ikore be ni ministers ka gin 20 apar jogi ka wadwaro 50-50. Jatend piny William Ruto bende olonyo gudu mare jatend migawo mar omenda John Mbadi kuom duoko ochumi ma pacho kae e wang'e kalure kod lony mare maradhai e weche mag ochumi. It was so difficult for John Mbadi here when he went to Treasury. It was so difficult for him to understand and to explain what we were doing. And he has done it better than any other person. I mean, let us give credit where it's due. Wach machielo mochomo twak e kind ODM kod UDA en wach mar zoning ma isiro lwedo kod tend ODM. Moko kuom jo od bura mag ODM kata kamano ni gichung' mopogore. Zoning buro mana timore koluwore gi kapat otimo yiero owoilo margi e nomination ma free, fair and credible. Nikech kata idhi wach ne jo Rift Valley ni ka endi ja ODM ok nyal chung' kato gichungo candidate mar UDA. Okomono chama machielo dhi chung' kanyo. Okomono ja independent candidate chung' kanyo nikech chik oyiene ng'ata mondo chung' godo. Kaka yo mar keto jolweny mag eyo achiel, Laktar Oburu Oginga ogolo siem mager ne jo od bura mag ODM man kod chung' mawethweth e wi sirikal mar broad-based ka onyiso gi nyaka gichung' motegno. Safar makiny ichako kawuono ma emomiyo tend duond bura mar ODM kod UDA obiro kanyakla mar chako chenro mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mar 2027. Chris Owino, Ramogi TV, Naivasha, Nakuru County. Aya, safar makiny ma Chris Owino wacho no osechakore mar neno ni ODM kaachiel kod UDA owuotho kanyakla mano kochomo yiero mano mar higa mar 2027. Kendo jatend piny Kenya William Ruto owacho kanyo ni gibiro bedo gi siro e campaign kaluwore kod gik ma piny owacho osechopo kare ne jo Kenya. Gik ma piny owacho osechopo kare ne jo Kenya, Oscar ka wang'iyo, ok winjo bed ni wang'iyo jo Kenya magin joluo kende, nikech joluo osebedo ka wacho ni wan ka wan wase donje sirikal mano mar manywanda to wasebedo kwa yudo ber mathoth ahinya. Kwa ng'iye koro ka wagoyo turbin e piny Kenya duto, e konde duto mago mag piny Kenya, siro makoro jatend piny wacho ni bro bedo mag campaign mare en kotudore kod singo mosechopo. Bende osechopo ne jo Kenya duto makoro nyalo miyo riwruok magidonje gi ODM ni koro bro tero gi e loch e yiero mar higa mar 2027. Number 1, kapok adwoko mano. Iwinjo ka President William Ruto wacho owuoyo kaka ng'ama ne iluongo ni Winston Churchill ne wuoyo ndalo mane lweny ma Europe tiere. To Hitler nosego pinje te. To Winston ochung' to wacho ni ka mwachopeni we must go to war. Chuno wan wadhi e lweny. To lweny chabe ka wadhi wan gi plans adek. Plan A, victory. Plan B, victory. Plan C, victory. Nyaka wadhi e loch mondo wayud loch nikech kapo no lowa we won't survive. Victory at all costs.
kendo wacho ni kapono chopo koro wa lose that election to gumadhi experience en gimo tamre gi nono. Define gimiluongo ni ethnic conflict. Ethnic conflict will define kama no fear of the past lived in the future. Yani kacho nyoro nyachal kamacha. Koro kinchal nade. Emo miwangisi ni budget committee chande. En ni mondo wa make sure ni kata kaponi jaluo komako budget committee mar parliament. To make gi ng'at moro mong'eyo ni Kenya ka ntiere mulima, ntiere coast, Donam Chumbi, ntiere Lake Victoria, to ntiere Lake Turkana. Mage tong mag Kenya. To ntiere kamiluongo ni Rift Valley. Mane kaka Kenya chal. To ntiere ng'at moro ma eno believe ni kowuok Nanyuki to chopo Nyeri to chopo Kiambu, Kenya ne orumo. Koro the reason momiyo wa support ga William Ruto ni at least en no filie ni wajia kacha poden Kenya. Turkana be Kenya. To inge maber ni king'iyo Kenya as a whole, the most important road e Kenya ka, barabara makelo hala Kenya ka en barabara chiel. Number one priority. No okinyal timo dual carriage in any road in Kenya kapok itimo Busia Malaba road. Wan kod gimiluongo ni landlocked countries. Mae kamiluongo ni Burundi, kamiluongo ni Rwanda, kamiluongo ni South Sudan, kamiluongo ni Uganda. Pinje go te depend on kamiluongo ni Indian Ocean kagi import kendo gi export goods mowuok kuondego. Kata mana SGR ni mibaro Kisumu ne barabara, but SGR onego bed ni chopo Malaba to dhi Kigali. Koko chopo Kigali, there's no value for money. Koro ng'ata maneno Kenya in the right way in the economy of the country, onego bed no ng'eni dual carriage number one road Mombasa Malaba through Kisumu. SGR kata mna manoger the original one manager British ogero 19th century no gere muro nikech ne nitie mwandu manigolo DRC kucha igolo kure kitero madhi India kendo madhi to their countries. But the economic impact mar the railway with the road mar Busia to Mombasa is very important. But okineka for the last two regimes mosebedogo any barabara idonyo in the center. To the center no kelo problem. Koro we need somebody anybody katobed na Gachagua katobed mana Mudavadi katobed na Sifuna. Wadwaro ng'at moro mong'e ni Kenya ntie Indian Ocean, ntie Lake Turkana malo kucha, ntie Rift Valley, ntie Mount Kenya, ntie Lake Victoria. That is the Kenya we want. Togu mangane wacho issue mar ODM. Blaming game majibedo blamed watch mag individuals. ODM was not built by individuals. To abandoning ODM sani, where ODM sani, en kaguma wang'udho olaw kuom jotelo manosewe wamanoger gini mar dokonjo thurwa, including Odhiambo Mbai, professor, manobiro kod idea mar devolution, mosekonyo, including Otieno Kajwang' Mapambano, and that word Mapambano still means a lot to some of us, including Jakoyo Kamidiwo, the late, peace be upon him, including Raila Amolo Odinga, Jokumanene or struggle, mondo gi put ODM in place, okwanyal spit on their faces, okwanyal bedon kurong manegi timo neonge. That is why the best thing, kata in bede shangano kapenji, kakoro onge ODM, so what do we have? Onge gimoro, choices be onge kaguma ng'eny. Justice Beongo mang'eny, anno ka ng'ato wuoyo koda mbui mar Facebook mar Ramogi kanyo to ng'isa ni magi jok mosemi pesa. It doesn't mean na anybody ma wacho minyalo konyo thurwa omi pesa. En pesa mara ng'oma joda kada kado mi ng'ato pesa. And we have to persuade our people. Tana temo mine wuoyo koda ng'eno ogumatimre Sharon. Joyce. Kochopo 207. No, Joyce. Kochopo 207. Sechima telo mar William Ruto ne discover ni
gin kama tek kaka jo Bonde la Ufa, jo Rift Valley. Nodok kuom gi mowuoyo kodgi mos gi dhog gi radio moro miluongo ni Kas. To nowacho kama, nakwau jothurwa, wan kama tek, wabedie piny, wakulwewa piny, wariwre gi jogotgi mondo wakaw telo mondi. Ka wasekaw telo, kore komo timo gik mwadwa timo mang'eny gi. An bende anyalo tiyo kawuono go opportunity mondo awuoye gi jothurwa ni bedie uru mos, hore uru matin, wakaw telo, wabed machiegni gi telo. Ka wasechopo kacha, koro gik mwawachogi wanyalo wacho kiny. To kapod nyathi ma jahigni achiel, ma jahiga achiel nyaka 5 e kaunti ma Siaya, chances mage mag survive te kapok ochopo higa 5 nikech ji tho mang'eny. Siaya obedo ranked as the county ma death dhie mang'eny kabisa. Ok en nikech mano ok anyal blame it on kata the current governor. Hapana. Ok anyal blame kata Governor Rasanga. No. I blame on continuous marginalization must take 60 years. Ok anyal bedo solved gi Governor Orengo gi Governor Rasanga today. Mosa inya mak parono gi kanyo matin, wadhi ir Tom Nduku ka intiere gwengo mago mag Voi. Nduku, in korka kori, bende iparo ni gigo ma piny owacho mano mar Kenya Kwanza osetimo e siro manyalo konyogi e timo campaigns e konde duto mag Kenya ka maonge dewo wang', gidhi nyaka e gwengego mago mag masawa mar piny Kenya kuma kinde mathoth iwacho ni kaluwore kod kit kaka nosethicho oko Rigathi Gachagua to koro mbi mare masawa mar Kenya noserumo. Bende iparo ni siro ma osetimo mano kotudore kod wechego mago mag dongruok nyalo konyo mar mondo mi sirikal mar broad based olo kendo e yiero mar higa mar 2027. Nduku. Aparo ni pod nitie gik manyaka walos malong'o oting'e ni adiera to ber ni nitie gik manene Kenya Kwanza disconnect go from the KCB. Gimo kaka somo nosebedo achieve nono from class achiel par ariyo. And kan idhi colleges, Uhuru notemo mochuogo mede. Ae noduogo nobedo managed even at CDF level. Ae county bende odio gi bursaries. So, maduong' maloso kamoro en somo. Somo to okobedo maber ahinya. Osuptal pod nitie ng'ikruok. To ma emomiyo idwaro ni gimwatimo kaka ODM. Onego wane ni okay, ODM ni wadonjo e sirikal. Wakonyo jopiny nang'o e gik ma basic ma sirikal onego yudi. Kae to pod nitie problem goes and we have to make effort. Mondo wawuo gi president, president oduogo rang no okay. Nikech nitie poor auditing in this country. Ing'eni Joyce problem wan go e Kenya kae. We keep on talking, no, jomoko kwalo certificate, wacho ni PhD, okirango, oonge go. Kenya kae ma ng'ato daktari to kata clinical officer ma pok obedo, kata na nurse, uchiendo ji ma ene mo prescribe gi yath. Idi public hospital. Ng'ech no auditing mar osebedo very poor. Kenya kae ema ng'ato ohold an office, to kako guro ogol chopo kanyo, onge. En gi certificate ma kirango to yakiyud bedo. Koro gimonego wakwong watim kaka ODM first en ni ere kaka wadhi achieve free education. President bende nomede mochopo e university gi Tibet. Ere kaka warole out in this intake mabiro mondo jopiny ochak neno adier ni bedo ODM e broad base is meaningful to support. Number 2, en wacho osiptal. Yath ma ikelo madhi KEMSA. Why is it nikochopo kama jatuo dhi osiptal? Ok onyal yudo yath. Tisiemo ni chemistry ma yath nitie. Chemistry no kapara. Magi gik ma koro onego bed ni ODM opon wadhi winjre gi president. Wakwongo wanyisre na kapok watimo gik miwacho mang'eny, wadwaro basic manyalo konyo jopiny. Ae gik ma iluongo ni taxes. Nikech wabed nitie gima nwadhi konyo guru e district.
taxes moko nitie mar not warranted. Mabende ng'eny ji ok donji ne sirikandni. Ng'eny ji chamo kor yo kae. Ama sindo keto jomariek obed piny to mar gigi obed kamoro achiel. Mondo jopiny ochak nwang'o yweyo kapok sa koro oromo. Wach mar infrastructure duol kae gima Oscar wuoyo. Ini dwaro duol kae. To kata cash flow mipidho turu to onge. Ndara ne dwaro ng'ano obi ochul. Ibiro chul gi tax ma jopiny. Koso los ni mondo iteri mtoke deri ambiyo. Un kaka leaders madwaro mondo piny odongi. Go back to your state county and convince people that there is something meaningful when you look at it. All way assembly there of Yokmokoma, Kovachini Gindu, Murmana to how high, what are the Mombasa Gidu, if are the Uganda Gidu, Yimagino Uganda to you. Couldn't one accounting exist, accounting infrastructure to Gimagiti of infrastructure. If you home bay, assembly should discuss the strength, Mar. Wakaka, Homa Kisumu. Kisumu County is looking at agricultural production. One give young, one give it big. Okay, really, these are the questions we should when you interrogate one myself, Kako Ganda and the world to benefit on the chance na ODM as a party of the Ufuru go to the Mombasa. Only the Mombasa to problem here now. Corrosion and any loss of chance. Bendi onya lolo ang chance mo don win national. Pokele na o. Aya, Mosainya to mduku wabedo kod ng'ikruok matin e yor tudruok kodi. Kata kamano dago mar mondo mi kapok abiro iri Oscar. Wasoma ne nduku make mana matin kanyo mondi mondo walos tudruok kodi matin. Network ne theko matin kanyo. Make mana mos matin mar mondo mi wasoma ne moko kuom ote manyakwar mogi Jwang chwalo nwa kokali yorwa duto te mag tudruok. Ote makamago wasomo gi achiel kachiel mondo winjane ni to joneno magwa wacho nang'o kuonde mopogore opogore maginenowa. Ote makamago kinyalo mana ketnagi kata kamano asoma ne ote mano mar George Okaka. George Okaka wacho kae ni pok ayudo mana thuolo. Wacho kae ni pok kapok wawuoye ODM as a party to onego walos e unity mar oganda Luo ok wan maber. Nyocha uneno gima otimore Kisumo ka joluo negore kendgi. Leadership will come and go, but whatever you left behind will remain as a legacy. We need a foundation formed by Luos and for Luos. Aya, erokamano ahinya kuom ote makamano. Ote machielo manga som kae mano mar Injinia Lazaro Kanyambok. Onyiso kae ni politics is all about interest. Wacho ni elections bende ni kod kidienje adek. Mokwongo laro tend piny, mar ariyo laro control mag parliaments, mar adek en control mano mag counties kod kelo governors mathoth. Koro magi gik manyaka jowabed go e paro. Sani uneno ka ogendni temo consolidate their support base. Wanto wakasore kod supremacy battle machalo jolweny marundruok omako kedo kendgi kendo pakore to adui nyiero. Wacho kae ni nyisto mduku ni veteran politicians mosechopo e kaliba mar orengo cha en wich kuota ka obiro press ni ogo kore ni obiro konka Homa Bay seche ma jowadgi laro national issues. Wacho kae ni Rigathi Gachagua oseneno ka Ruto nyalo retain powers koro oikore mar tero majority mondo either o control piny through parliament or forcing Ruto to negotiate and work with him in post-election coalition nikech majority. Nyaka wanen marieka. Or wacho ni jogo mawuok Mount Kenya nyalo replace our positions a broad-based kawadhi kaka wadhini. Rais Moselandi nyalo mana negotiate kod majority nikech odwaro numbers. Mago mana moko kuom ote manyakwara mogi Jwang chwalo no. Adana som ote machielo ka mano maro bila shemotho. Ngisa kaina luo twaka kendo amoro. Ngisa kaini Joyce anasiro riwruok manitie e kin ODM gi UDA. Ngisa kaini riwruok tema ODM osedonje gi sirikal chakre higa mar 2007. Mae riwruok manitiere gik ma wanyalo kwano. Wan kod dongruoge mathoth manitie kaluo mokel kod sirikal. Jomago wa piny gin jotelo moyier kaluo. Penjo maduong' en ber mane ma joluo yudo kuom jotendgi giwegi.
Ker nowacho ne jotendwa makaluo ni giti gi wigi. ODM e pati maduong' mogik Kenya ka. En gima podi lit ni pati maduong' ok nyal golo jalar tend piny Kenya. Jalar tend komtend piny Kenya. The largest party ok nyal riwore kendo obed gimoro achiel. How sure are we ni ker dhi miyowa nus sirikal? Ere adier ni koro wan gi ere adiera ma koro wan go ni ker dhi miyowa jalup ker. To ka ok omiyowa to wagolo jalar komtend piny kose nitie kama jogewa ma jotend ODM osegore piny sipwap. Wacho ni the late Raila kata ne nitie e sirikal to ne pod okedo ne ratich oganda kendo pod ne osiemo sirikal e weche maricho motimo. This role ODM oweyo ne Sifuna kod Babu. Mae emomiyo gin kod jopiny. Let's not lose the purpose manomiyo ODM nitie. Kedo ne ratich oganda. Mago mana moko kuom ote manyakora mogi chiang' Chal Oscar. An nokibuonjo. Chemu sipa. To gumashem wacho ni kedo ne ratich oganda. The purpose of ODM. The purpose of ODM. Gumadwa ngiso shem ni probably you know the purpose of ODM. The purpose of ODM ne ODM ni gimilongo ni historical issues monego bed no ODM ne achieve. Kedo ne ratich oganda ni mondo wa empower our people. The most important serikal kibire university angisi ni kichopo ni nyinga osko monde aburu pundu political science. Number 2, what is politics? Authoritative distribution of resources. Who gets what, when and how? Ngano mayuda ngosadi nadi. Issue mag injustices and what have you. Mago koro gen topics muburu punje iye kacho. To bende parni Obilashe Motho bende wacho point kanyo. Ka bende koro wacho ni what if riwruok ma jatend piny dwa donjo kata riwruok ma Kenya Kwanza dwa donje gi ODM. Yes. Iwinjo kanyo ka governor county ma Homa Bay Gladys Wanga oloso no winjo bed no bedo 50-50. Yes. Matinde ni ka UDA laro kom maduong' mano mar komtend piny ODM winjo bed ne jalupne. Kipogo lemo koni to ODM bende koni. To penjo ni what if jatend piny okochopo singo no. Nikech wang'eyo siasa to kwanyalo wacho ni josiasa bende kinde mathoth wacho ni siasa ka onge sigu ng'ato bende onge osiep mangeta weche nyalo lokore mbele. What if paro dhi olokore mbele makoro negotiation tero jino negotiate maber to paro dhi olokre makoro wanno ka weche opogore. Osaga timore before be nyalo timore. Number 2, ka wuok ka tadhi dho mtoka kadhi kama dhiye. What if mtoka ndo kukochopo lakini nyaka ng'ana idh mtoka. To kapona luor ni what mane life is about that. It's about taking risks. Katra in bende jo iski wuok ka tidwa dhi dala ang ne idh ndai kata ang ne idh mtoka. To kiluor ni what if mtoka ni kokochopo mano kibidhi. So nyaka wabed ni wan kod uwezo mar donjo e negotiation. Mane momiyo wa negotiate for political benefits. To mane momiyo owacho ne negotiation ni wadwaro kama. In poking'eyo kata for example ni kaka anawache ni these people take kaka ngeno ne wa donjo e negotiation gi Mwai Kibaki. Anangisi ni Mwai Kibaki no kubiro Nyanza campaign at all. Not like Ruto. It was a bureau Homa Bay alone. Ruto has gone 16 times. Mwai Kibaki didn't even come to campaign in Nyanza. But benefit of doubt nene wa believe ni all the time kaka wa winjore no the Raila prime minister. The first thing manotimo ko chopo kacha no trust the MOU. Kuru magero timbre politics. But give me benefit. At the end of the day, kendo kwa ubu kendo wa gore Mwai Kibaki after 5 years, kuru wa yudo 205. Otambre nyaka katiba mpya. But 2010, ni wabido political battles mane wa goyo, bawa win new katiba. New katiba has been a very big thing to us. It's an achievement mane wa achieve as a country. Devolution mane wa yudo is a big achievement. But nobody compromised. The devolution manewa duaro be no kengi machal kagimwangoni. But never kao matin from the center. The center kikibedi gi pesa te moko bende omiye units gi bende. Mano ne wa achieve kacha. Sani be kawadhi to what is the problem makuro wango sani? Awa chon sani the main problem ma affect wa any issue kama to mduku wacho mar health is a big problem. And health ni asaga wacho kataka. Ni health if they have to give 15% kende to the individual units. Karagi cow back health to the national government.
we must put in place. Nikapono kunyal medo pesa mar the devolved units to 30%. Then take back health to national government. Because health, kada samo weko dini, nurses stay, odega strikes ani. Nurse okunya ti monge daktari. Counties mo woki giste mo ko yodo ka daktari strike and what have you. So to be honest, kawa timo audit mar health since the evolution started to health to poko the maber. That one is the truth of the matter. What do we do? Give problem no. The best thing is such a more negotiate. Okwa negotiate can nuto de me wango. Anka korok mangisa negotiate ni who gets what when and how. E mo me no kaka una insist ni chairman mar budget kache mi poge mwandu. Kanye mapodidwa no. Kacha chunye. Kama you the chairman mar budget chande, bonya lo control the budget committee in parliament. Budget is done in parliament. So who gets what, when, and how? It is the budgeting process. Katamla kamidaki, katakamadaki. The most important thing, mowangi, any budget ni Chal nadi. But yogi ni tiok milugo ni tyranny of numbers. Ni two communities could gang up, take over government, to gika onyaka budget. To the budget, you won't really give budget for the country, to karagi budget for a small section of the country. Koro waduaroni, when we are doing budget mar wa Kenya ka, obed budget mar Kenya. Manyalo tiyo ne ja Kenya. Because at the end of the day, we are all taxpayers. Wate wachulo suru. Koro kwa chulo suru wate. Sama wase chulo suru buwa keti ya gulu achiel. Sama ipoge budget. The budget kacha, yogi were taking government to budget for themselves. So we must be able to work the culture, work out, or make sure work out budget cha. Masa what budget chande to what budget for Kenya, because Kenya and mauwok Donam Chumbi, Lake Victoria, Lake Turkana, Rift Valley, nyaka Mount Kenya. Mane Kenya. To Kenya moroma odwa biye matina inya. Ma budget okchop kunde mora. To budget ni emiyo doka ministry mar health oktere pesa stemoko subtal ma wuotho gi kucha. Budget ni iyudo ka stemoko barabara manyaka dhogo e kucha. Okochopi. Koro njocho go maber beri matine ginene last budget ma tandikiro se bid for only 1 year. To we've seen kara dhogo e piny kucha kara nentiere project monego bed ni nitiere ber ma wasetemo yude thuolo ma gisebedo kanye. Gik tangible. Gik ma tangible. An thurwa subtal migero sani wa budget 400 million. You get me right? 400 million kodonjo siaya in hospital. Watch mari ni barabara miloso go. Yes, as much as tumdugo kudano watch ni barabara miloso to jokunyal bet ni ringi. Tangisi ni we must start somewhere to nyido matini wakomye uru. Adwa ni walok tanga matin. Walok tanga matin nikech wang'eyo ni kinde ma Kenya Kwanza ka achiel kod ODM gin bende gitemo mar mondo mi gine kaka ginyalo loso riwruok kendo jatend piny Kenya William Ruto nitiere kod geno ni nyaka gilo yiero mar higa mar 2027. Ora survival owacho. With maketo sirikal tesre bende korka korgi gin bende giwacho ni gin bende nyaka gine ni sirikal ni obedo kata okodok e telo kendo. Jotelo mago maketo sirikal tesre kama otelnegi kanyo kod jatend Wiper mano Kalonzo Musyoka kod jotend Kwetha mano mag Linda Mwananchi negilimo county makitui kama bende negiwacho kanyo ni sirikal mano negiwacho ni gidhi tiyo kanyakla mar neno ni sirikal masani okodok e telo. Edwin Sifuna bende no loso kumachielo kapone gintiere gwengo mago mag Kitui penjo eni kweth mano maketo sirikal tesre wang'eni entiere kod duond buche mopogore bende ginyalo riwore kanyakla magi mi sirikal ni okodog e telo. Wawinjane kaka ne giloso mondi odiochieng' manyoro. IBC Chairman, Erastus and Dom Ethicon and your commission guarantee this election free and fair on August the 10th, 2027. Kenya needs a government that remembers his word and keeps it. This is the spirit behind our 13-point agenda, the people's budget, a covenant, not a slogan. Kama tumetembea miaka 4 pamoja, hii miezi 11 imebaki ndio tutagawanyika. We want to assure you we are determined and we are focused to complete this journey together. Kalupu kamoja nimeana kitu inaitwa boundaries delimitation ya nchi hii ilifanyika last 2011-2012. So we have more than
12 years, which is the maximum given in the Constitution. Mimi nataka niwahakikishie chini ya uongozi wa serikali ambayo inaingia 2027 mambo ya kupiga watoto wetu risasi Kenya hii ati kwa sababu criticize president tunamaliza hiyo maneno. Pale Mount Elgon kuna mtu anapigania kiti ya bunge ya Mount Elgon. Anaitwa John Wasama. Alipiga ripoti kwa polisi mara 5. Akasema maisha yake iko kwa hatari na akasema yule amemtishia kumuua. Polisi hawakuchukua hatua yoyote, ameuawa. Mpaka wa sasa yule aliandika report alimtisha atamuua, hajakamatwa. Wewe tutakuchunguza next year. Ile cover up umefanya mauaji Kenya. Mashamba Kiambu inaibiwa, wewe unafanya cover up. Hakuna kitu yote inaendelea uchunguzi Kenya. Kazi ya Mohamed Amin ni cover up ya mauaji na ukora ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kenya. Na wewe kwanza ulikuwa umefikisha miaka ya kwenda nyumbani. Mwaka ujao siku kama leo tarehe 10 mwezi wa 8 tutaamuka mapema tupeleke Kasongo nyumbani. 2027 tarehe 10 mwezi wa 8 tutaenda kwa polling station. Tutapigia Alfred Keliolare akuwe mbunge. Tutapigia Rigiji akuwe rais. Na tutaenda nyumbani, tutakaa mpaka kura ihesabiwe kwa vyovyote vile. Tom Duku, ageno ni angene Oscar intere kod watiyo Tom Duku mondi. Tom Duku, ageno ni winjo kanya iyo makare kaka kwith maketo sirikal tesre, gin bende giramo ni gin bende gibobedo ka giriwore kanyakla. Giwacho ni gisebedo ka giwuotho kanyakla higni 4 koro. Mano higni 4 ma kwith maketo sirikal tesre osebedo ka wuotho kanyakla. Koro gipenjore ni to mana dweche mago madirom 12 modongi. Bende koro ginyalo bedo kod pogruok kata kamano. Kwith maketo sirikal tesre nyaka sani kesen no kaka gisebedo ka gidhach jotelo mopogore opogore manitiere kuro nyaka sani pok giyangonwa ni to en ng'ama biro bedo ka fwadho bendera margi e ng'we laro komten piny Kenya. Kata kamano bende neno ka ginyalo riwore motegno kaka giwacho no ma gigol jatend piny Kenya William Ruto telo kaka gisebedo ka giwacho. Nduku Lois ni maduong' manyalo yogi to ginyalo yongo nang'o an ng'ama sympathize go kuom jogo en namdo Kalonzo Musyoka. To I believe na bende jaduong' Raila Odinga Kalonzo nyedo bedo soba. To jogo ma jo ODM pok omake effort maber mondo giwuo Kalonzo on a more sober platform. Kuom jogi duto ng'ama joma oseketho presidency ma Kenya mondo obed structured, all of them are to be blamed. Kuom jakura ma jweni ma jatelo. Kata ka nyineno ka nyoro owacho nara wamiyo Jakom Raila obed president. Eji mawuoyo ni rebel against him. Mowere kod wakanisa. Kalonzo came, yes, and that's why I'm sympathizing with him. Wamalwa tongeo is still young, he has a future, which he needs to calculate very well. It Wamalwa ngana pana kobere politics. It's only that yeah, Uganda moroma kitingiri malo tiyudo opportunity pio. Korwanya ki struggle. So the truth of the matter any namanya lo sympathize ukani kabe. To Uganda mingere manga kashagwa ngono. Habe nyingi time the manual Ruto, the former governor of Makericho, cannot be pokor. You know, any opinion of it. What we coalition market come. What me a number day. You man kura. Karakura mane pokor ni nyalo mi da kom ngano mi. So anu be back ni anu ka kondo green ni pin masai. Mango tangeni are not there. Etangenti intricate nako keti. Yogo will never vote against the major Nilot community. They will never. That one I can tell you. Approaches imuni go lost on the dino bekai. Omio anto kaka nene. The opposition go. Ogin for the kai bear. Many leaders in the charisma that sit along. What is on Uru? You want the end. Bang Ruto. What do I Kenya time? Kai na be mido di Rutoriek. Kai wadu go pay wabedo pay do like a Anga sido wabedo pay mondo wala no pay pass through to ena. Yes, and one in the root as a problem in the opposition. The money opposition. So pass through to ena. You want to bring a Sangwa? Will a Sangwa be a viable candidate?
That is something they cannot achieve. Okashago the masters money and go, so to me, I don't want to concentrate on the TV. I want on how we can create discipline in Rengo Padonde. And that's why I'm anti your one. Me, what do you work when it's been made? We are coming from an answer. Okenenga ni wadi. They are coming building something for the future. The leaders now wakaka ODM party mnyaka whatever. The fact no anga wacho 50-50 does not mean deputy president. One yalo do no the deputy president. Washia serikali equally in terms of its structures. Mano be yalo be the mwachi. Kulo bingi mone be di poti. Emo mi yundo ka wacho. Ni gini mondo be nyime. Roadbase ma committee manyobe reform do are no kate rest. A committee that will deal with unresponsive utterances. Mondo gini di nyime. Mondo kapo kiwuoyo the committee chanyalo bedo no sense kiwacho. Ike jokenya kayo se bedo ka think very naive. Mangato ko thuru gito do no wach ma jo piny winjo as opposed to gima jo piny ne goyo di. Mae emomiyo agenda mabiro ma president nyakangeni something ma jo kanyalo di. Ni jogi di. To kae kama Kenya nyalo weye kata Kenya nyalo weye. It is no longer emotions anymore. And that's why there is need for this assembly to go down with the Chakora and evaluate. ODM will be convinced the opinion now. No convinced President Vito, no Corona Quater, Mondo Duitaboro, Modo, Wakelo health by tangible. Wakelo, one improve agriculture, can be achievable. Wakelo education is seen. What they do. Koro katakani tiegi kumoko. Nikikitanjo wasaina nukutani waka. Emo miyo kacho ni chon minti yuzo liberal ODMP. Wanti kitafani smoko moko ye mondo state ni osi. What would the future generation inherit if they have a country that is burdened with everything? Makoro gini na beggars instead of being strong. Joyce Sanyan Voika, I came here for a peace. Okirango values mani lope makreegi are what make Kenya a billionaire country. What we need to know is to have somebody to go and study what Magufuli did. Utanzania lokore. Utanzania bedu jumanya ni chulo gopi. Wana kwa dok mwene gopi kwa the tax do pay. Na kwa chulo gopi. There is value in the land. It's a good car. It's a lot of money. We can bring money. The only thing that these things are not structured. Could you go a kingpin more? My you don't pressure the corporate one of you as you do mad. Magic Masere can you be paying the work? Everyone you look out at the end of the day. ODM you Kenya Kwanza, Yaka program to leadership, and imagine what you do. Yok magin gogi moko bire totally. Moko be have no purpose in business. And that's why there is need for political party ODM to go back and look at people's value. Who can now propagate party no be malo the candidate, malo MP, malo cabinet. The same should apply to Kenya Kwanza. Even even back to panel. Or Kubinano is anything. But that is why we need now to shop around and get people like-minded. Manjalo come out, buri package, negotiation mar ODM, buri package, candidate Ruto. To nduku ODM wasitiko to opposition ni bende ginyalo loso ne jo Kenya alternative government magisebedo ka giwacho mana mapiyo piyo thuolo marwa bende dhi mang'wech. Aso dismiss ni gimang'eyo kuom jogo kaka neno ng'ama asympathize go kanyen kalonzo. Gachagua mineno ni makana jo thurje moko nya yiero. I can tell you, I talk to these people, and wuoyo kodi ana wuoyo kodi kuom an intelligence authority. Mano ng'ama jo thurje ok nyal yiero, but
Koponu Kenya no negotiation maro buru Ruto Dukeno Yoma. I'm telling you, you're in a and that's why you can watch there is no point when you know which in New York. So I can tell you, Nama, Jok Manani, you're in a logo to get a strong candidate. Apart from that, Kashago, we ready to Jok Nale. Kalonzo has got a problem. Ni anyone, Yogi Bende, Koto Pokamakuri Dwayere, unless Manami Korea Sai Motaka. Yogi go at the Nena weekly. Kuro anagiba ni mindset mone wa loss kakwa nyalu chupu kuro jogi mone wa loss Kenya madini o Kenya magi dotre and I can tell you from an intelligence authority mano kawoni mano di masong we wawinja ne Oscar we wawinja ne Oscar bende Oscar in korka kori jo opposition gi bende ginyalo miyo telo masani ok doge telo 2027 governorship ok en probably giminyalo timo mara mingi governorship ma president en jokmuketi kacha jomuketi kacha ngamuketi nisifuna ni en ngamuketi kamuchopeno ngamiluongo ne Kalonzo ngamiluongo jokmuwuyo kadho en Kalonzo Eugene kod Sifuna Muturi Justin mano kweth mar Uhuru Kenyatta tell you for a fact get me right. The other opposition more anti-rego and Gachagua. So it is Uhuru and Gachagua that owns the position. Simple. In case Jomodongi, obed Eugene, obed Kalonzo, obed Sifuna, obed Ngano, obed Pauline Njoroge, Ngama Wonigi and Uhuru Kenyatta. To Uhuru Kenyatta, Jokongega. Uhuru Kenyatta stopped supporting Raila Odinga for president. Immediately, Kakane will lose BBI. Samanene kota wachon BBI okdhitiyo kanye manene Uhuru nowewa because BBI chande nen gire mano the benefit here it was going to make him a prime minister to continue Chal kaka no dhi bedogo get third term through the BBI. So by the time manene wa lose BBI to nene wa mo ana fadhali koro odo kor deputy president mare because the fact is ni donge kura to nene sava nene jo mokodo nje sava nene go kura kose go kura there was somebody manongis one no yongo courts be no wacho but Uhuru decided to give power to the person who we thought no win koru gumwa struggle ga just the same thing tangi sisani ni jok mo hold serikal benda gi mapudi jangwen ene ga shagwa ni gi 4 CSS ene Uhuru ni gi 3 CSS then the late Raila brought 5 the rest mokoro 20 ago Erigima new kai. There's nothing new in planet Earth. Okay, manyin. Emna ni jok muse hold power kama kata mlagi mocho ni Kalonzo Kenyal. Why is it Kalonzo Kenyal? Because of only one reason. And ni Kalonzo oge kod resources. Oge okonga maracha such. Oge resource. Munyalo rengo go. Oge gi pesa munyalo rengo go bodhio go campaign. Kulo ohenyere kamentiere. Lakini koro to jo piny to wacho ni Kalonzo no boko bede ne bodwar ne ombulu apana en kama dakie chande en gi problem en no kwamo okwamo gango oonge pesa lakini former DP former assistant deputy president Gachagua angomo minyalo bedo nyalo campaign koro ino kofia mino ka jirwa kone kofia no siling 500 t-shirt an karibu siling 1000 koro mondo idhi campaign kongirwak ngato kata odiem marwani. To be honest, Gumose Medodi will be a bit stable and Oguru. And there's a bit of state funding. But what is the truth of the matter? Kaonge pesa, teach bedo mate. Kata mna kwethu mare jolinda mwananchi, wacho ngama fande ngama fande gino, kurangisi kaka ngato tiyo. Kata insani jo isko mi president. Jo mi president no, ema di dictate kakidhi time. Emo miyo Gachagua no wacho kaka ne wawinjore wane mwami president gi kura marom kama kuro nyakimiwa 50% shareholding no wacho nango wane mwami kuro ngata madhi donjo bed Kalonzo bed Gachagua obed Sifuna obed ngano ok en kaka idware en ni jok mumi emo mino ka system ko presidents kaka kuro Kabila no donjo Kongo kacha to take one year to nege nikech no kotim dwach mag jok maneno kete kanyo to jok auri ka tim dwachwa mano number 1 wach mar ginene wach mar
bangane ne wacho guma Eugene wacho ni ka wasebedo kuwinjire 4 years 3 months 1 year modong ni dhitamowa mani luongo ni gidho kisungu self doubt kendo ng'ato chako doubt ni awagini riwruok no bedo matek nikech ang'o Joyce siasa ma Kenya en mar dhoudi mane momiyo riwruok chande bedo motamre sani kiwuoyo gi jotok kodera bro ng'isi ma support Sifuna bro ng'isi ni wan wa support Sifuna mondo bed president ma Kenya ka to mana ka korewre gi ng'ano gi former president Gachagua. That means former deputy president Gachagua. That means according to gain mane condition margi condition matek moko nyal bedo no nyalo gine joka bende ni kod paro mar kapono Gachagua no to labda mna Ruto the default omiyo an pod katim analysis ni jothurwa ni wadongi ODM. Number 2 ODM ni bende osagabedo katimo na handshake se kodonja serikali wan gag miluongo ni pre-election agreement masani timon wan joma support broad based ok wan pode wuoy ma ji wuoy wi gari sani koro wawacho ga manifesto misa minde ko manifesto ni wabeduru piny wadwar jok ma wigi ler we can be able to assist and do a proper manifesto makapone uso ni jothurwa can pick it because jothurwa ng'e kama problem margi nitiere ndigi mo jothurwa dwano ne manifesto no mae gi mae. Number 3 I really request ni ODM manyodhi Naivasha chande kagiduogo kae kagiwuok Naivasha bagi yiero jok ma dhi ndiko manifesto mar achiel gi UDA they must bring manifesto no to its members for ratification. Dware ni manifesto magindiko kacha ikele Bomas to Bomas kacha members ng'iye kanti gi bokma members kakoro tigi bokma members okdwar to bino nego bed ni kiweyo mano Raila kane time Raila kose ndiko manifesto cha to dhi kode kapok odhi kode Bomas to oluoro go piny to kode Mombasa obiro katwekera kamkunji ma Kibera odhi Kisumo Kirembe odhi Busia odhi Tononoka kopenjo ji ni manifesto ni be ratify e jopiny to koro buru bonego bed ka kosendik manifesto to jopiny ratify manifesto chande ka jopiny osewacho ni manifesto ni ber to koro ji dhi to ji sign kaka ne wadhi bwa sign BBI Bomas nene BBI cha bichal ne manifesto manene kindo uru kindo ODM gi serikal mar Uhuru Kenyatta gimano oriwo wan ni gibiro ni the BBI document kindwa e wach ma broad based ni kane wachako gumano oriwo wan iluongo the 10-point agenda kindo buru telo mar buru gi William Ruto ka wadhi mbele as ODM guma dhiriwo wa en the manifesto mar UDA and ODM. Warito neno no bobede yo machalo nade to kapok watieko twak marwa ingisa no dong mana gi dakika matin kende mano madero mapar kod achiel to watieko twak mar odiochieng' makawuono ok dago mar mondo mi watie kapok waloso kotudore kod gigo matimore e kaunti ma Siaya kadul maketo nyong'ong'a mano mar kaka jo Kenya yudo ratiro mano ombudsman nogolo report manyiso ni sirikal mano ma kaunti ma Siaya e botelo mano mar Governor James Orengo osedhi ataro mano mar chike kendo gwelo apisas moko e lemo ka okokalo e od bura mano mar kaunti no. Wawinjane report no mano los nodiochieng' manyoro gi Lidio Keyo Monde. Report no ma ochiw gi duol maketo nyong'ong mar neno ni ratiro chopo kare ong'ere ni ombudsman onyisa yanga ni nitie okenge mag ndiko ji tich kata gwelo e lemo mag telo ma sirikand kaunti ma Siaya notimo yor mibadhi ataro gi dwaro mar katiba ahinya en bedo ni okegego ne okaw ka okopodhi gi od bura mar kaunti no. Ranyisi mage gin kaka gwelo mar Peter Suke manomi lemo mar apisa maduong' makojolo e migawo mar limbe kitogana kod tuke ka okopodhe gi od bura kendo kalony mare bende okochopo nyalo mar tawo lemo no. Chwalo solicitor mar kaunti engas nyake lemo mar jarang chike e kaunti kata kaunti attorney ka okokalo e kidienje mag puoth. George Adea bende yango ni ne omilemo mar director mar chenro mag tudruok gi apis governor ka kokale kidienje mag puoth. Sirikal ma Siaya bende osiem kuom medo orak Elizabeth Adongo kaka jagoro makojolo mar kaunti kata bang' ka orak mare ne oserumo to pok ne okalo e okenge machik dwaro. Ombudsman bende oseo sirikal mar James Orengo kuom medo thuolo ne George Nying'iro mar medo
bende lemo mar jatend migawo mar omenda kata bang' ka thuolo mare nochopo tarik 31 dwe mar adek higani, kendo od bura bende nodiro nyinge oko tarik 29 dwe mar abich higani. Board mandiko jotije county kata County Public Service Board bende oyangore ni oketho chik madwaro ni kwan mine kod chuo e leo mag telo kik yomre malach mohew 2 ewi 3. Mae nikech boardno ni kod jokanya 5 machuo kod mana achiel mamiyo. Kaluwore kod wechego, apis ombudsman dwaro ni okaw okenge mar midhierono mondo mi sirikandno oluw chike. Gavana James Orengo idwaro ni oruch oko jogo manie lemo ma osiemgo. Nying Gavana James Orengo kod mano ma jatend migawo mar omenda George Nying'iro ochwal ne duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC mondo mi non-gi mar yango kapo ni giketho chike matawo weche telo kod bidhruok. Auditor General kod jaga budget bende okwa ni otim nonro mar yango maling'ling ewi yore mag omenda e thuolo ma Nying'iro osebedo leo mar migawo mar omenda chakre tarik 1 dwe mar 4 higani. Migepe moyiedhi mag sirikal idwa ni ochak chenro mar neno ni oduoko sara kod balang' ma apisas go osebedo ka yudo ataro mar chik. Ombudsman bende oyango ni od bura nigi ting' kod ratiro mar wito oko gigo ma ok oluwore gi chik mana kaka katiba oyango e pend chik namba 181 kare 33 maloso ewi tend counties. Adana chak gi Tom Duku te kinde mo ochiwo pache kodore kod kit kaka sani koro ombudsman wacho ni gavana e kaunti ma Siaya mano James Orengo osedhi ataro gi chika kendo gwelo moko kuoma apisas kata gwelo moko kuom apisas e lemo moko ka ok okale od bura mamalo. Pachin mane Tom Duku tudore kod chenro makama nikech nyaka sani wacho ni moko kuom gi kalore kod report mabendi yango iwinjo kanyo. Moko kuom gi ochopo kata dwaro madwarore kendo moko kuom gi kinde mokalo chien od bura nose wito gi oko to podi itema mana thungi mar mondo mi gidonje tich. Nduku kaachiel kod wachni mogik ka watieko. Joyce mokwongo adwa ni awach ni paro mar osimba siemo to aiwuoyo about Nadco. Mano kapok atieko ma comment wach matimore Siaya. Siaya ni ng'eny Joyce, an ing'e na sa kaka piem mano rengo for a longer time. To diere ma wango rengo, I'm now seeing features moko maneka nyiko mbele. So to me, anyalo wacho ni it was a mistake mar Orengo diero gawa. O inherit governor, o inherit governors ma owuon kuno chano maber. Koro inwango ka gike bedo rejected even at the assembly level. Bedo rejected ni Siaya generally onego tim auditing mar qualifications ma jomoko fly over million. If you don't expect me to work with Lopez, we are not getting anything. We are not even getting services. Oro di manyalo wacho Siaya ana won kaka ng'ama nitie Orengo da motiyo kode. Anyalo wacho ni Orengo disappointed kabisa. Nikech in the long run gik matimore rango gik nang'e gore. Which ang'eyo ni nitie gik ma either Orengo or deliberately or Orengo is being misinformed and or counter check or on neglect Siaya. That is the only way I can gauge him. Because Orengo ang'eyo as a person, Orengo tiyogo, ang'eyo gima Orengo can deliver, and that's why ineno ka ling piny nikech I know nikech ka ne omiwa pesa mar economic stimulus. Nabedo piny Orengo bagisi ni Mheshimiwa, adwa ni mondo water pesa wager school manyien. Ne wachako Ugenya School. It's one of the best schools magenda paro ni manyien biro national school. Mano credit mar Orengo. Ne watimo something ikwala, basa ni do improve. I had told him nadwa ni mondo wanega Mbira High School, mondo waloka Mbira Teachers Training College, kata mondo be university to wachako gi faculty mar teaching. After that, they can actually go on with degree courses. Manangem Jaramugi Godinga was coming to be in Ugenya as part B Mother University. Omiangi Morango Temongi, Joyce, I can tell you honestly, this is not Orengo that I knew, this is not Orengo that I worked with, and I knew either on neglect Siaya or is being misinformed, or deliberately he has changed.
Aya, wach ni mogik So ndugu ka watieko. I just want to leave it to him. Kanya sachi nitie manyalo wuoyo kode. Mogik nduku. Orengo bende ne ko inherit a good administration inside. Aya, wach ni mogik nduku ka watieko. 30 seconds mana mapiyo piyo. Wach na mogik en mana ni anyalo kwayo ni jaduong' Oburu gi jaduong' the President Ruto kik loro dhoot. Let them continue consulting. We consult widely, we consult broadly, without listening to sycophantic aides. Mondo gi ket Kenya, mondo Kenya gerre, mondo wachivi kata primary independence goal mane waketo ni there should be free education, there should be free health, yakwabedi gi chiemo. Nikech chiemo kwango infrastructure bro biro. Mondo waduok baka wa cash crop mane nyalo miyo wa earn foreign exchange. Kigi loro ot, kigi go korgi. Gidog piny sani gi pink ni ng'ama pod wanyalo duogo on board. Mondo walos Kenya for tomorrow. Mane manyalo kwayo gi for now. Erokamano ahinya to. So wach mar Sifuna Osiepa, adwa natieki ka wacho ni Sifuna pod is young. Gik moneno go mago yamo makalo. An abedo korengo coach mane kowacho ni kiny rally beti to kiny tomorrow beti. Erokamano. Mage ko jo Kenya bro odog chien mondo oduog back to the party. Erokamano ahinya to Mduku, janon weche mag siasa kuom kawo thuolo mari mariwori kodwa e twak odiochieng' ma kawuono ka intiere gweng' mag Voi. Antiere kuomi Oscar, pachko tudore kod ombudsman mowacho ni koro Siaya ochayo chik. Nitiere mana apisas moko ma igwele lemo ka ok okalo e od bura mano mar kaunti no. Kaachiel kod wach ni mogik. An bende mna kato Mduku wacho. An ok ahero ga wuoyo kuom Orengo tinde. Ok idwa. Nikech wacho Orengo bende I'm disappointed in a good person. Yes, I know him. Gima timo sani. Oking'eyo ang'eya. Akiane nokia. What happens is ni mondo sirikal ma Siaya ochul jotich. Pesa mondo wuog Nairobi, pesa wuog ga Central Bank. To dhi Siaya, magero barabara, matiyo ga subtal, mitimo kamoro amora. Ng'ama sign pesa no, en ng'ama miluongo ni CEC Finance. Ma en bona miluongo ni nying'ero no. Ema sign ga pesa, Central Bank, odhi sign Treasury, then odhi sign Central Bank. Ng'ani nosegole tich Siaya kuchiga Siaya kanyo. But podok sign ga pesa buchul tich Siaya kanyo. So he's a stranger. Otiyo kanye Oh, he's not working in Siaya. Nene odhi no apply mondo contract gi no rumo. Koro gi apply mondo kendo mondo med gi contract. Bagi the assembly rejected 2 people. Agola kod Nyingiro. But unfortunately what the ombudsman is saying ni osebedo ko continue teach without assembly petition. That means he is a stranger in the country. He doesn't work in Siaya County. Mano nyalo bedo timre adier ni kama jitiye. Ni kama obetie e Ramogi TV ni. Nintiere ng'at maluongo ni Joyce ni karo kutige e Ramogi ka. Owuka oko to biro karo tema interview ni without the directors knowing. Without knowledge mag cabinet. You get me right? En gima grievous. Makia ni kata mana Orengo kamuti office ma private. I'm sure there is no way a stranger will walk into that office and work but deliver services. Gik miwacho ni jok mondik maonge kod maonge kod barupe gi. Gige digi board. To kete ka kuro problem anti Siaya and ni the board itself bende rach. Siaya kaeni ema nosendikie daktari mane giluongo ni Nyawawa. Daktari machuo ng'ato sindan nondik ji 538. 538 people were employed butiyo for 9 months. Later board kod everybody must say including the governor no wakia jogi negin Nyawawa. Administratively, how can administration be that bad? To okaero when kisitemo kange wacho
to Josia bro wacho ni igo gavana to kadwa go gavana en mana ni ombudsman ema kuri penja to weka penja weche masiasa moko to nyaseme ko Josia ya Oscar Bondiero kama na yenye jalo yeche bag siasa ko min bende ka utulu mari mar chope studio ka mar mondo mi wabed kotwa ka chel kotom duku mano riwore kodwa ka intiere yor lony manyasani mar Zoom nyakwara mogejon imbenda goniro kama na yenya kumbedo kodwa nyaka gisani machope giko mar twak moro mokwongo e chenro mar piny ote magi benda nena temo somo gi moka somo agoyo mos wanyalo somo e chenro magwa mamoko mago dichienga makawuono wakaw mana yuyo madundo gisani chenro mabiro bang wakaw mana yuyo madundo chenro mang biro bange angangi yudo chenro mano mar mbako romo mangi tayo odichieng makawuono kod nyawadwa Simpros Okende ibed kod odichieng maber oriti masani nyinga Joyce Odur